Nyakoro mgajwang' mond liete e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho oket okenge mag rito ratichgi kagocho ni thothgi pod kale midhiero mathoth ma oting'a kwede chan kaachiel kod mamoko. Jafwambo mar e kaunti ma Migori George Juma gi mathoth. Kwan mond liete medore e pacho kae kabende midhieche magi kale mo oting'a kweda chan kod mamoko bende medore. Lipot mar Luba Foundation mane otim higa 2015 ne oketo piny Kenya kaka achiel kuom pinje 39 mag Afrika ma kwan mond liete loyo milion 1. Lipodni ne oyango ni kuom mond liete 10, achiel kuomgi odak e chan kabisa. Ka opogore kod chan, thoth mon ma osewito chuogi ngimagi ok osebedo mayot. Thothgi nitiere kod lit e chunygi nikech midhieche ma gisekaloe kod mago ma pod gikaloe. Yudo ni chi liel nigi duol onge. Nyalo yudo kama iwuoye kaka koro odiochieng' ma kawuono wawuoyo kwa mor kendo wawacho weche wagi. Tiwinjo ka ng'at man gi chuore wacho ni mano mama ma chi liel bende pok otere, obed piny onge gimonyalo wacho ka. To mani yudo kochakre dala. Ng'at madwani mondo isud kode machiegni kata mana mon man gi chuogi ochawa inyalo mi puodhi nyalo dhi doka malich kabisa. To pesa mimi to tin ma ok nyal konyi. Jod Gavana ma Migori Agnes Ochilo mabende osechako chenro mar jolo mond liete e kaunti ma Migori wacho ni puonj kod hocho dwarore ni mond liete mathoth ma opogore kaachiel kod jiwo nweng'o margi. We are going to take them through training so that they can also be guided, they can be counseled so that they are able to live normal lives, because some of these women are very bitter. Some of them lost their husbands through conflicts. Some of them lost their husbands through diseases. Some of them lost their husbands through accidents. And they respond differently to such deaths. So there are some which are very painful. Some of them have been misused. Mond liete mathoth osema mwandu mane wuon pargi owenegi kamoko kuomgi bende osebudhe doho kuom higni buora kage manyo ratiro ma bende koro ok nere machiegni. Inyalo yudo bende kiriembi. Tinyalo yudo bende inyalo temo mondo ilugi e yo mar legal mar court. To uwezo onge en very expensive. Mulo gimoro amora nekech in ionge duol. Chi liel ok oyiene wuoyo kama ji wuoyo. Koro wan gi pek kaka mond liete nekech onge giminyalo make lweti ni gini. Have been denied access to their properties, so we are going to take them through formal training where they can be counseled and they can be guided on how they can do their successions and also take care of their own emotional health. Jessica Chingodham men achiel kuom mond liete kaunti ma Migori wacho ne nitiere mond liete ma oseriembi kendo mwandu gi okaw kod thuon kod anyuola. Owacho ni ma osemi mond liete mathoth odak e chan ka ng'ama nyalo resogi to koro onge. Yudo mwandu jaodi kotho kuom ng'ama miyo gin weche machenda ahinya. Miyo chi liel nyalo hangaika ka chuore otho. Mori yudo ni ine dala ma ji ok ong'eyo Kristo, ine dala ma hera onge. To kwan gi right mar yudo lope mane chwo owewa. Igombo ni mondo udhi udog kata miechu mondo uwe lope ne jok mantie gi go opogi. Onge right ma wan go kata kane chuori oweyi kata mana gang'o kata nopidho gimoro mago gigegi. Mond liete wacho ni achaya koda kweda pod thoth e kind oganda kamoko kuomgi ichuno ni nyaka tergi. Dhako moti kuoma kama inyalo yudo ka e community otami ok idhi kata ka ng'ato kata soko okituombie in chi liel mapok oter. Mond liete ywak ne okos bed ka ikonyogi kata bed ni chike nitiere mar ratiro margi e pacho kae. Chikno mong'ere kaka Maputo Protocol ma piny Kenya bende ne okete kok higa 2010. Chik namba 20 mar Maputo ni wach ni piny owacho nyaka kaw okang' mar chik mane mond liete koro kosandi. George Juma, Ramogi TV, Migori.